to liet mar kokeni osechako neno. Wan kama chalo nade? Wan kama tek Victor, taparo ni nekech sa Trump ncha nochako wacho gigi chon. Kapok odonjo kata telo ne adhi timo gigi. Aparo ni en gima tek kendo en gima pek ka waloso ahinya yedhe ma konyo oganda kedo koda kute mag ayaki Victor, nikech ing'eyo ni gigi gin yedhe mosekonyo dhano mathoth kata sama wawuoyeni gimedo ngima kendo sani ayaki ok en death sentence. En tuo ma ng'ato nyalo yudo tiyudo ka ng'ato dak kata mana higni 40 higni 50 moti mobed mangima. Aparo ni gima sirkal onego tim, sirkal mar Kenya nonego bed ni gitim analysis mar situation kaka gin, kaeto gikel communication ma proper ne jopiny mondo gigol luoro mantiere ni pod ok gigole maler. Proper communication mondo ging'i ni to contingency plan mane ma gin godo, nekech pesa michoko piny kae ginyalo ng'ien to ere omenda ma ginyalo divert, nekech thieth gi ngima mar jo Kenya pek ye moloyo. Wanyalo weyo nderni moko mane igero kata ka SHA michoke pesa mathoth ne dhini, to ka gino tuchi midino ma corruption mondo ging'i, nekech pesa ni Kenya ka Victor mamano to kawuondi manyalo chulo yedhe mi magayo kute mag ayaki gi. Koro nego beni government ong'iya ne priority ma kata ka ene budget mare omenda moko ne wabedo ga Victor pacho ka ni wanyalo paro ka allocations moko no ket ne Asla Fund manga mung'e kuma dhiye billion turi no dhi confidential expenditure. Yes, youth care enterprise fund. Ere kaka ginyalo priorities, nekech ing'eyo ni ka osachi odok chien tidok e payslip mari ting'iyo ni magi gima koro nawera godo kana chamo makati de kodiochieng ting'iyo ni anyalo chamo makati odiochieng achiel kata kora chame maonge blue band lakini achulo school fees. Kora paro ni mane monego ng'i. To mogik ewi wach ni Victor, na winjo ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta lose ewi wach ni, to loso ka ng'ama ne ok obedo jatend Kenya ka higni 10 ni eko wacho ni sirkal ni mondo owere gi weche mag kwecho nolosi. To Uhuru anyati owuon ni, Uhuru maka Kenyatta ni owuon ni ema nowacho ni Kenya kae ni kwale 2 billion odiochieng kodiochieng mowuokie telo ko wacho nani ng'ama ne kwalo pesa gi. Koro kae to konyal sieme sirkand William Ruto ni mondo ng'i o kwecho, to en owuon billion 2 ni sani mano osewuok oko ni ne gi thuolo maber unless pesa gi ni kwalo to donjo ofuke. Kora paro ni yes, nekech no nego nyiswa ni makoro en oko ni ng'at mane kwalo billion 2 tembe no kwecho ma embende ntie gope moweyo ka turi. Kora paro ni en thuolo mar sirkende mag Afrika kotelne gi piny Kenya ka ng'iyo laini to ere kaka jogi biro yudo. To mogik en ni communication nyaka koro wuog makare mondo jotuo ma samoro ni gibuok gi parruok gi kiondko. Government mana kaka ne Mutai ne loso cha nyaka koro giwuog ma gilero wach ni to ji ochomo kanye to clarity mar wach ni kanye. Erokamano. Lulu mosebedo ka nitiere Nyarawila en ni joka golo en usuru mar jopiny Amerika. To kaka itiyo kode Kenya ka gi pinje mamoko okosebedo ka lera ahinya. Mano be maluru mosebedo ka nitiere ahinya. Ing'eni conversation moro na aneno kadhi mbele Amerika kucho tapani kata institutions mang'eny mani wacho ni pesa ni kaka mar USAID nichitiyo godo gi CIA mondo miyo roch sirikande mag Afrika gi sirikande kuonde manche gidwa donje. Mamano be aparo no donjo mane buo sirikal mar Trump. To aparo ni ka waduogo Kenya kato gimonego be ni timre mana kaka ineno Fredo wacho ni nyaka bede communication maler.